Maromo siling trilion 3.3 e pacho kaendi. Pod gintiere kod hola mar omenda mane gikaw maromo bilion 591.8 e pacho kaendi, bilion 284 kowuok e pinje maoko. Piny owacho nitiere kod ting' machopo magi duto mondo mi budget mosomo odiochieng' ma kawuono obed makare. Kapod wantiere wechego ni paro mopogore opogore medo mienje wi budget mar omenda mar higa ma 2025 2026 ma osomo odhiambo ma kawuono kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Ka koro e kinde ma jopiny moko nyiso mor kod budget ma kamano, moko koni nitie sectors moko kaka somo, thieth, ohala, pur kod arita mane owinjore kete maino. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Nyiri machuok tok jatend migawo mar omenda John Mbadi somo bajet mar hik omenda ma 2025-26. Jopiny e kaunti ma Kisumu koro nyiso pogruok e paro e sama moko omor, moko to nyiso sin kaluwore gi omenda ma oket ne sectors kaka mar somo, thieth, pur kod arita kwe ma gikoni tin owinjore omedi. Ong'inwa gik mang'eny. Mokwongo en yor somo kaachiel kod yore mag pur gi weche mag arita. Kuom somo be omedie pesa moro bende matin mondo mi kik jopuonjwa gi chandre. Gin ema gigolowa piny to giketowa nyaka malo. Rieko gi health gi chal. Ka health Kenya tuo to onge gik madhi maber nikech matin ma in godo ni itere e tuo te. Education owinjo med pesa mondo mi kaka odhi piny ni e obie malo matin. E kindeno bende, kopogore kod ywago wach duoko piny bech mauta, gitelo ni kapok Senate kod jatend piny ogo kogno e bajedno, Mbadi owinjore one kaka nyalo loso yor wacho osuru mabiro diyo johala. Transport bende oregulate nwa fuel bende odok piny, nikech sama fuel odok piny, management mar ngima bende duogo piny. Koro akwayo ni kanyo bende gidhi ging'i, but moloyo jo Kenya duto te wakwayo, akwayo kumoro amora mantie wa support uru gimo mwaseyudono. Konchiel en mor to konchiel en kuyo. Johala midwa ni mondo fund budget ni to johala emihinyo kabisa kendo ma budget ni dhi diyo kabisa. Nikech konchiel ginyisowa ni en budget maber, lakini kwang'iyo yore ma giketo mag choko osuru pod gin yorego ma dhi medo hinyo johala. Ng'iye kaka inyalo timo lokruok e yore mopogore opogore e budget no. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, oganda mawuok e kar chung' od bura ma Suba South kawuono ne obedo gi mor gi ilo bang' wuodgi ma en jatend migawo mar omenda John Mbadi somo bajet e tielo mare mokwongo. Giyango ni nyaka ne Mbadi donjo e migawo mar omenda, ochumi mar Kenya dhi maber kendo gin kod geno ni obiro rieyo ochumi mar piny mondo jo Kenya oyud fuong'ruok. Kuma nogolowae nyaka kuma ogike, olosonwa bajet maber. Olosonwa bajet maber nikech kiwinje kaka osome, omulo kona ka kona. Kendo owuotho kokawo pach japiny. Kawo pach japiny miyo japiny bedo gi yie e bajet molosi. Measures moketo kata okenge moketo machalo kaka keto e electronic procurement dhi miyo gik machalo mibadhi mang'eny mosebet katimore e sirikal bedo morumo, miyo value for money dhi yudore. Kaka wa joma mine ma piny ka, wa yudhe ma piny ka, yudhe wa ma piny ka, jo apiko wa oparo. Dongo oparo nyithindwa te nyaka wan mine ma swekragi, oparo wa e budget. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.